Court is in his favor. Yes. To joka o appeal, which is normal, joka bro appeal. To bro de kamano. Ka appeal court ogo e piny koro. To ebe onyalo chako appeal e Supreme Court. To luore gi gima Supreme Court owacho. Koro kodhi oyudore gi evidence mantie te. To Supreme Court nyalo wacho ni seche ka. Nikech Supreme Court ema noyalo gini. Ne waonge gi evidence ni ne waonge gi. To koro ma wan go. Case bende matimore e court. En ni mano oseng'adi. En nodhi kamano. Pend chik mano ng'adego ema iting'o kibirogo ka mondo kony e ng'ado buche mamoko. To evidence kata ok ting' kibirogo ema. Koro nyiso ni ma evidence manyien. New evidence, new case. Ginyalo ng'ado wach mopogore. Kata ginyalo ng'ado wach kaluwore gi chike ma gin go to gi evidence mokel. Mamano is a long way. It's a long way. Inyalo po ka system odrage nyaka 2029. Nikech waseneno mago. Mado dhi ng'ad ni yawa. Presidency ni to nolo gi chama mopogore. Lakini seche go wane 2029. Koro kose ng'ad kamano to gibugolo orders moko. Koro kopo ni en 2029 to orders go are inconsequential gi dongere. Nikech ka koro seche go samoro ne wasedhi e yiero 2027 ma William Ruto nosedhi choko ma samoro Kalonzo Musyoka kamoro kata ng'ama chielo ema president. Koro kinyal wacho ni president koro kata kopo ni bura nolo to iyudo ka onge ber ma en godo. To wawach ni kochopo kamano mogolo evidence moko mowacho ni samoro nokwalo yiero ma evidence go obedo proved na adier jogi nokolo yiero. Bende pod nitiere okang' minyalo kaw ne jok mane samoro rocho yiero. Mano nyalo bedo bura machielo. Mana kaka ne wadhi e court kaka jo ODM gi jo niluongo nang'o jo ne en kod kaeto NASA nodhi e court 2017. Mama Raga ong'ado bura gi joge ka ni yiero ni ne ok otim e yo ma chik dwaro. But nyaka sani onge ng'ama chielo modhi e court mondo donjne Chebukati manochung' ne yiero no to ne ok otayo yiero kaka chik dwaro. Ma evidence kore case no ne dhi bedo bura mano ng'adi e Supreme Court. Ni bura no ng'adi e Supreme Court ni yiero ni ne ok otim kaka chik dwaro. Koro ni ketho chik. Koro ma nonengo bed ni kuome as an individual ni ene manochung' ne duol no te mane tayo yiero no. Koro chik ni no kethi ka ong'iang'o. Koro mago en ni kaka ma kodhi kanyo mochiwo evidence mowach ni yiero no ok giloyo. To nengo bed ni ng'ama chielo dhi e court dhi donjo ne Chebukati mane otayo yiero no ni ene manotimo makosa kuom declare ng'ama ne okoyo. To Chebukati be kanitie gi ng'ama chielo mano wuonde to kele case no ni an nomiya duoko ni gi evidence ni. To kare evidence ni ng'ani ne okoluwo chik kata ne ofoj. Koro onyalo bedo gima raiwaya. To kuom ranyisi sani kapo ni impeachment ni odhi through ma othich oko jalup jatend piny, chik wacho nang'o kaka yiero kendo jalup jatend piny machielo, president koro yiera koa e chama mohero koso e riwruok manodhi oloso serikal. Ere kamodhi yiere, en gi thuolo ma yiero ng'ata kata ano nya yiera nikech baromo kata ino nya yiere. President to biro yiero to obiro yiero ei coalition mare. Koro kopo nodwa yieri to kin ja coalition to nikech ma koro ni oko onyalo nyisi chon donji tidonji to timi nade oyieri. Kata kopo ni in gi teko mar golo chama ni te udonjgo to unyalo donjo gi chama ni kaeto yieri. Lakini yiero to nyako yier kore. Mana gima gin kaeto koseyiero titero e National Assembly mondo dhi opuodhi gi jo chung mag kuonde od bura mowuok e gwenge 290.
Okay. To wachak waneno kendo jood bura mane wacho kande mag Masawa ma bende ne siro paro mathiche oko kendo ne giloso ahinya to kochopo bang'e nero to gidog gi retreat gidog giwacho gi bebe kata sei mar yok giketo mar